Luo nyalo bedo nitiere sirikal lakini nitiere joluo mabende podi nitiere piny kacha ahinya. Owacho kanyo weche mag chiemo, tiegruok, wechego mag thieth kaachiel kod wechego mag tije mako wacho ni adiera kolos e yo makare to koka joluo nyalo bedo sirikal makare maber majite bedo ni koro winjo mit mano mar bedo sirikal kacha. Weche makamago bede sirikal masani koro joluo nitiere iye osetemo mar neno ni wechego odhi makare inyate gwengewa mag Luo Nyanza. Ingeni buka ngamoso mo tabia somo. Aneno ka buka wacho economics mane gima kongo somo kapoka somo katalo. And gima buka onego ng'e en ni ochumi mar oganda nyalo mana gerore ka nitie gik motim ma konyo ochumi no. One, wawacho ni resource maduong' mar Nyanza en wach mar nam. Okay? Jowa ne jolupo. Chiemo ne nam. Okay? And ka ema President William Ruto ose commit Siaya County kende as anyiso uni usenge otere already project di mbele mar million 400. Fish market mar rech mabro ae nam million 400 mano billion achiel. Magi gik mano kwa yodi chon kane waringe ndara. Kibiro Kisumo to benitie port I to one other things. I kidi Homa Bay the same thing. Then wachmar pur. President nyocha mokwongo odio chulo loan mane farmers obedo owed gi sugar factories. Ma farmers te mane pod sugar factories ne nigi loan gi nyocha president ochulo loan no ma farmers oyudo pesa. Ma farmers o confirm no yudo pesa no. Secondly, companies wagi okose bedo ko operate nikech gionge infrastructure moromo. President nyocha dhi ma otimo leasing o facilitate process mar leasing mag factories. Mondo wayud private sector mondo kiel mwandu mondo wa improve go infrastructures mag factories gi mondo factories go chak produce mondo be profitable mondo make sure ni chulo farmers but at the same time ichulo serikal osuru. The secondly, it is out of the agriculture ma wanyalo produce gik manyalo dhi into industrialization. And through activities go eka development moko kaka service industry nyalo biro. And transport is a very key factor e wach ma development. Emomiyo president nyoko mitwa ni kama ne president mokalo no tero mana railway mowe farm ngato e Naivasha. Railway ni dhi chopo Lake Victoria. Ko chopo Lake Victoria to mwandu korika kamo chope no titero Uganda, titero Tanzania, titero Burundi, titero Rwanda. Mago gik madhi kelo tich. And then joma bro biro ni timo hala Kisumo gi Homa Bay and Migori because of this increased infrastructure magadarage bro bedo ni yudo nafas mar kama gininde kama offices magidwa tiyogo and so on and so forth. Mano dhi boost the local economy. Mai kaki gero piny emomiyo nyaka wabede mesa kuonde magigi bede discussed mondo wakel gima wanyalo yudo wakel ne jothurwa in terms of infrastructure, in terms of gik makelo tije, in terms of gik ma improve health, in terms of improving education mondo wabed gi skills ma proper. Okay? And adwana nyis buka ni wan waonge wach mar kabila. Gima wawacho ni wasebedo ka jomoko yudo to wan ok wayudi. Okay? So wawacho ni ok wanya medo bede tok tent. To gik moko bedo discuss e tent ka. E tent ka mo biro bede ka ji yuare to yuare mane mesa ka mondo wakaw marwa mwanyalo pogone jowa waterne jothurwa. Okay? Ka buka en podo dwa dhi ndara. To dhi ndara, but we need skill mar buka. Buka is an engineer. Buka ok nyal bedo ni odo ti mo bed gi lwar no ringe ndara. Wadwaro ni mondo dhi Siaya. Mondo dhi obed chief engineer mandara. Kato bedi governor mar Siaya manya tiyo gi skill ne mana oganda jonyuol nego oganda no tere go e school mondo kony go jopiny ringe ndara ok nyal konyo jopiny.
mane madwa na nyiso siep na buka. Yeah. To nyaka sani bendi wacho ni nyaka sani wantiere mesa. Mano mar kama iwache wechego mag dongruok. Matine ni chon wantiere oko mar tent, sani koro wadonje i tent kacha. Yes. Donje i tent kanyo emomiyo sani koro dongruok dine oganda luo matine dine bedni waonge tent, dine dongruok makamago ok dhi koso winjo bedni time yo machalo nango. Kaluore kod chike mapacho. Mane gima nyisi watiki. Nyamori pesa openja penjo no waduoki. Joyce, ami example mara. Ni ane jadumo Kongo bede board of National Housing Corporation in the last 25 years. Tukachopo, tayo kanditie mwandu mag National Housing Corporation, maina mwandu serikali. Mitere oganda moko, tumapiru thurua onge. So gimana demand nito, what about thurua? President Ruto kanodonjo, no order National Housing Corporation, no take the first project, but affordable housing Homa Bay. Kabiro ta demand ni bang nyaka watim project moro Kisumu sani wan gi project manyo watiko project moro Kanyakwar musi bedo kundiko kijende mathurwa Siaya wan gi project manyo bedo launch about 3 or 4 weeks ago. Okay, mago gik madhi miyo nyaka constituents mag buka magem teach kuno. Okay, and what succeed mana nikech jotendwa mag siasa wabedo go piny to make sure ni ngatwa mora manie mesa kamora mora what is it minyalo kwayo kanyo madhi thuru. Okay, and through that we have seen kama Dr. Raymond Omolo nyobete ineno kose konyowa mwapogo locations, sub locations, divisions, districts, mathurwa momedore because it is through those structures MR resources biro go mwalo. Okay, at the same time kineno kidie energy kama Wandai nitie tineno ka mheshimiwa Wandai nyos okelo pesa mabede diga mana ne oganda moko wan be koro nyokelo pesa wach mar last mile nitie pesa madhi Kisumu nitie madesia Homa Bay gi Migori kama jaduong' Mbadi nitie e kama kuru jikon kamikete budget. Jaduong' Mbadi o make sure kendo se kwano wandeche mukete pesa. At the same time, kama kuru gino bede discussed in the National Assembly, wane gi wuodo ma en mheshimiwa Tandi. So nyaka wamed mana sikore iye serikal. Jaduong' Raila nyiso gimoro thurua. Ni dala ma Kenya ni kana igere. To no gere kineno the coat of arms ineno othun gweno kanyo tineno tong tineno kuot magine gin gik ma jaluo ne tingo kadhi go dala manyine dala ni concept mar gero dala mar Kenya ne en ma joluo to after a while because of siasa no dirwa oko to wasetagore oko ka jomoko chamo luya mane joluo no ke so therefore watem mondo wadonje serikal ka buka ni kitana mariet kabisa kadwa no bede serikal